Nyasaye maduong' erokamano motimo mondo wachak waradi okinyi majaber kama. Iluonga Reverend Tayo Bouko, an wuod Nyakach Kandaria. Alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church, an e piny Nairobi, o Kibra. O Nyasaye gi ng'wonne otima mondo abed tung' ne in jahera mar Lolwe TV okinyi machal kama. Adwa mondo isom koda e kitabu mar Samuel mar ariyo 3 matindo 1. Adwa ni isom koda e kitabu mar Samuel mar ariyo 3 matindo 1. Mumb Nyasaye wacho niya, Lweny nodhi nyime e kind dhood Saulo gi dhood Daudi kuom ndalo momedore. Daudi nomedo locho to dhood Saulo nomedo dok chien. Walam Nyasaye. Wagoni ni erokamano Nyasaye maduong' mar nyalo mar ono, ija adiera Ruodh Israel. Itimo kinyi Nyasaye kiketo wach e lewa mondo awuo gi johera mag Lolwe TV mosebedo piny kuom winjo wachni. Ia malo ka malaika magi go kodwa kambi, alamo ka yie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O mana kaka nawacho mokwongo, iluonga Reverend Tayo Bouko. Nyasaye otima mondo abed tung' ne in misebedo piny mondo iwinj kuom wach Nyasaye. O okinyi ni ang'e ni ji nigi weche mang'eny mopogore opogore. Wan gi jok ma dwa nodhi e tijegi, wan gi jok madhi e ohandni, wan gi ji madhi kuonde mopogore opogore. To kawe thuoloni matin mondo mawuo kodi kuom wach Nyasaye mondiki. O asomo e kitabu mar Samuel mar ariyo 3 matindo 1 kende. O ka Nyasaye gi ng'wonone wuoyo kokalo kuom dho misumbane. Muma wacho ni lweny nomedo dhi nyime e dhood Saulo kod Daudi. To e kindeno kia kod chien, kisomo chien, tibiro nwang'o ni wach mane obedo e kind Daudi gi Saulo ne ok en wach mathin mar tugo mar oyuma. Sama ne Daudi bedo ruoth, nobedo ruoth kokawo kar Saulo manyo ruoth ka Nyasaye osedagi Saulo. Muya marach ogore kuome, to wang' tie kod nyalo mar Nyasach owuok kuome. Wachno nomiyo Nyasaye nowalo Daudi ka Jesse, mano wuod Jesse machogo, kowe jowuoyi madongo ma piny ne nyalo kwano ka jomoko, to Nyasaye nodhi oyiero wuoyi mathin machogo ma jakwath, to weyo jowuoyi madongo minyalo ne. O, sama Nyasaye ne oro Samuel mondo odhi owal Daudi, Nyasaye nosemenyo dala Jesse moneno adier ni loch ni e lwet Daudi, wuoyi mane ok kwan. Wach momiyo sama ni Samuel odhi, to Jesse noketo yawuote midewo piny, kendo ne gikalo achiel kachiel ka nyasi nolos maduong' idwa wal ruoth. E kindeno Muma wacho ni jowuoth Jesse nokalo, yowuoyi madongo nokalo ma wang' Samuel oparo ni wuod Jesse maduong' ema osewal. To Nyasaye nowuoyo kode, nokuodho wach moro matin e it Samuel ni mano ok en. Kisomo Samuel mokwongo 16:9 wacho ni Ruoth Nyasaye ok ng'ich kaka dhano ng'icho. Dhano ng'iyo wang' kod bor mar ng'ato gi sura. Dhano ng'iyo mwandu gi pesa. Dhano ng'iyo kaka ng'ato gangore. Dhano ng'iyo lwedo, ni to lwedo lwete chal nade. Dhano nyalo dewo wang' ng'ato. Muma wacho ni chieng' onogo Nyasaye nowuoyo gi Samuel. Onyise ni winjo mano ok en. Ruoth Nyasaye ng'iyo chuny ng'ato. En ok ong'ich kaka dhano ng'icho. Sama ne Samuel owinjo wach, ka jowuoth Jesse osekalo te, to penjo Jesse ni to magi e kar kwan gi kende. Wach momiyo Jesse nogo machiemo to paro to wacho ni a moro nitie to en e pap okwa jamni. To roho nochuno mondo luonge. Nyiso ni en nowe oko ka nyasi nitie. Kata sani mwawuoyo kodi, amoro imbo osetengi oko e anyuolani kanyo. Magi miloso midwa losi mar dala in ok luongi. Oketi oko. In ni others. Mano nyalo timore ni. Samoro kata e migo wagokni in ok dewi. Gimiluongi ne en ang'o? Nikech lweti ni piny. Samoro chuori lwete onge go. Koro ikuongo imanyo wagokni ma lwetgi nigo. Jok midewo. Samoro kata bure moket piny ok luongi dichuo. Nikech kong'o olal kodi oko. Oketi e others. To wakoni ni Nyasaye ok ng'ich kamano. Nyasaye ng'icho mopogore gi kaka ji ng'iyi. Samoro kawuono emi onge go, kiny nibed go. Muma wacho ni Samuel nochuno Jesse mondo okel wuoyi modong' machogo mano teng oko en e kwath. En en gi jamni oko ka nyasi nitie dala. Sama nokel Daudi manothuon to wang' Nyasaye nyiso Samuel ni mae en. Eka nochung' malo mowiro thuon Daudi. E sa nogono, loch kod teko gi nyalo nolwar kuom Daudi, nikech nosewire gi mo. To wang' lweny owuok kama somo adek e kind Daudi, nikech Daudi notelo ne dhood Juda, kendo dhood Juda te ne wako tok Daudi. Eka Samuel nodong' gi oganda Israel, Saulo nodong' gi oganda Israel. Lweny nobedo e kind dhoudi ariyogo, ka lweny ger. Muma wacho niya, lweny nodhi nyime e kind dhood Saulo gi dhood Daudi kuom ndalo momedore. Daudi nomedo locho to dhood Saulo nomedo dok chien. Sama lweny nowuok e dhood Daudi kod dhood Saulo, mawacho ni lweny nomedore. Lweny ne medore. To kisomo kod chien kacha tibiro yudo ni sama ne lweny owuok to dhood Saulo noyiero dichwo miluongo ni Ishboeth mano thuon. Eka dhood Daudi be noyiero dichwo miluongo Joab. Mago jok manobedo e tok Daudi. Abner giri be ne ni kanyo, mano wuod Seruya. Joab kod ominege be nowako lweny. Lweny nobedo maduong' sama ne gidhi e pap. Oyier e dhood Daudi oyier ji 12, e dhood Saulo be oyier chwo 12. A to gidhi e pap, koro chwo dwa temore ka gin e bath yawo koni, jomoko be ni e bath yawo komachielo. Daudi giri nobedo piny king'iyo ka chwo temore. Mwacho ni sama ne lweny otugore, ng'ato ka ng'ato nomako wi jasike kogolo ligangla mo obogo ng'etne. Kendo wachno nomedo kelo lweny maduong'. Mwacho ni sa ka sa mane lweny medore, dhood Daudi ne dhiga goro maduong' ka loch doknegi. To dhood Saulo ne loyo nikech Nyasaye noseweye. Sama wuoyo gokinyini, wawuo manok kuom lweny. Wabiro lamo Nyasaye maduong' mar umbe lwenje. Wan gi ji mobedo piny to en gi lweny e kinde kod nyawadgi kata e kind dalagi gi dala machielo. Lweny duong' kata e kind ot moaye gi od nyiek min mare. Lweny duong' kanyo. En lweny mosekelo tho. Kech lweny mane nie kind Daudi gi Saulo nomiyo ji notho yokre ma dhano noringe remb jowadgi. Dhano noringe ng'ede mag jowadgi mane osenegi ma wang' ji otho e pap mochak pawno ni paw lak ligengni. Mano gima notimore e kinde Muma. To kawuono sama wuoyeni wan gi lweny manyalo riwi gi dala moro. Wan gi lweny manyalo riwi gi ng'ato. Mine adier ka lweny medore to loch dok ne wasiki. Sama wuoyo ni wan gi lweny moriwo ng'ato gi tuo. Samoro lweny oriwi gi kansa. Igori gi kansa sani. Samoro omako obwongo, samoro omako duondi. Samoro en e thuno. En kansa. Lwenje idho. Tineno adier ka loch dok ne kansa. Wan gi jok ma kawuono gore gi kansa. Ma gige mag lweny manyo oikore go kaka serni mane Saulo oikorego imagi. Kawuono wan gi ji mane oikore gi gige lweny ma be nyo neno ni kata ka tuo donjo to magi aserni monyalo ng'iyo. Samoro en gi mwandu, samoro nopidho dhok mar wedhi madongo. Mago aserni ma dichuo nyalo ikorego ni kata ka tuo biro anyalo uso rwath achiel mondo alogo lweny momaka e kinda gi tuo. To sama wuene lweny mane kinde gi kansa no osechamo mwandu te e lwete, nyiso ni aserni ge osemaye, odong' nono, odong' buga, odong' chwata. Oneno adier ka lweny loye, samoro oseneno tho. Saulo noneno ka lweny loye, ka wang' jowuod Seruya, wuod Seruya machogo miluongo Abisahel wang' olawo Abner ka koro lweny loyo dhood Saulo nikech wacho ni wuod Seruya miluongo Abisael ne tiende yot ka tiend mwanda to wang' olawo Abner mokiyo machiegni kode ma Abner openje ni wuod Seruya Abisael mano in dwoko ni mano an niwinjo welawa nikech anyalo inyi to gima dang' adhi achung' e mbele owadu Joab nyalo tama to nikech kaka Abisael ne toke tek nomedo lawo Abner ma wang' Abner nochwo bund iye gi ludh tong' kanye manogore piny notho. Koro wan gi lweny ma ng'ato nyalo goyo to oneno adier ka loch to onge kore, oneno ka wasigu kawo loch kuome, oneno adier ka onge loch madok kore. Kawuono wan gi lweny momako ji kata e kot ng'ato yalo, mano lweny momake gi kot mar kes, oyalo kes oseuso nyaka lowo, gino duoke e dhier. Nyiso ni lweny medore to loch dok ne wasike. Kawuono wan gi lweny momako kata dhako gi chwore. Samoro jasigu kelo lweny mar lur, dhako gore gi lur sama wuoyo kinyini. To oneno adier ka higa dhi to loch dok ne wasigu ma en lur, loch dok ne. Ok one ka en gi geno moro ni nyathi to nyalo biro. Gimomiyo oonge geno, chwore manokawe kohere, samoro ne gitimo arus, nosekendone, en gi nyieke. Dhako mane manong'ado guok mowacho ni an to ok anyal dak gi dhako wadwa kawuono osekendne nikech ang'o? En gi lweny e kinde gi lur, otame momako iye pi ok onyal nyuol. En dhako ma jochiende nogoye plasta chon, a to ng'ong'one obedo gir remo gir juogi mano gir dala gi kanyo ng'eye ke samoro waye gimoro be notho kamano ka ok noneno nyathi a to chuny ochier owiro to dogo make rangach en kende ma chuny nodimbe nyiminege to nyuola nyuola en to gino niang'ne lweny nomake kaka nomako Saulo kod Daudi. Kata wuoyo kodi dichuo kinyi tigori gi kong'o kech wan gi lweny manyalo mako ng'ato e kinde gi kong'o moneno adier ka kong'o loye loye ong'e manyo somo manyo ji nigo gi geno kendo nyo us dhok samoro nyo us mana lo kitere sikul manyo odhi e university kata e college timo diploma sama owuoye ni ok onyal dwoko mwandu manousi kipuonje. Gima min nyalo nyise kata wuon en ni wuoda isekuodo wiwa. En e lweny omake e kinde gi kong'o. Kong'o make magoye piny molare. Lwenyno loye. Gimomiyo loye gino gi rembgi. Kwaro moro nomadho gino, nomadho kong'ono. En to wacho nobile, to mano gimomadho mohewe magoye piny motame tich kata koyudo tich nikech oriek to ok onyal tiyo kata dweche ariyo. Nyiso ni lweny omake e kinde gi kong'o to lweny loye. Mowacho niya, lweny nomedore e kind dhood Saulo kod dhood Daudi, to sama ne lweny medore no, loch ne dok e dhood Daudi, to Saulo ne iloyo. Kawuono loch dok kanye e lweny migoyo, kata obed mana lweny mar nyithindo. Dhako manyuol to nyithinde tho, kech lweny omaki e kindi gi kisoni. Nyithindi tho mane isenyuolo nyithindo adek to gin e tok ot te kech lweny omaki e kindi gi kisoni. Chunyi a ni koro ok onego inyuol kata dichuo mane okawi chunye a kuomi kech lweny ni e kindi gi kisoni. To we awuo kodi ni okinyi wan gi Nyasaye maduong' Ruodh umbe lwenje, jateko mar Kalvari onu, jal manochung' e lweny e kind Daudi gi Saulo ma wang' Daudi wuoyi matin neno ka dok gi gagoro dok gi maua pek e kinde gi Saulo. Nitie Nyasaye manyalo chung' ni e kedo kech in gino osetami. Wan gi lweny minyalo goyo nyaka gi lelo madalau. Samoro dichuo nindo ni oko migol lelo madalau kichungo ng'uti. Gino ok nyal duogo dichuo e ot, wakoni dhako. Wan gi wuon lweny miluongo Yesu, jal makedo ne ng'ato. Kawuono, ere koma ineno ka lweny doke? Kata obed mana lweny moseriwi e kindi gi dhier, nikech wan gi jok mago lweny, lweny omake gi dhier. Otamore, lweny dhier otame, kendo oneno ka loye, loye to oneno. Loch dok ni dhier. En ok onyal keto gire piny mowach ni ma taloso, ochamo komor. Aa, gin gik michamo ka ji ochwero luya matek gi chong' mag ondelo. Jochiende nodagi ni en ok onyal loso gire moro. Idwa ni ochiem gi thagruok nyaka odog e lowo. Jochiende odagi. Odhako ma kata twang' kitenge e chama ma mon tiyo odonjo yokri moyud pesa mar chama motwang' kitenge to kitenge nene ma, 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 pas wang'o kitenge nikech ang'o en gi lweny e kinde gi dhier ok dwa nene gima ber en dichuo ma kata ng'iewo mana diel nyo odhi amali mong'iewo diel kende diende dere e tol nikech en gi lweny e kinde gi dhier dhier ok dwa nene gi gimoro nomako en idwaro tho kamano nikech ang'o chuny dhier ogo tach kanyo ok dwar gima ber ok dwar wan gi lweny manyalo maki kaka nomako Daudi tawuoro jal man kor Nyasaye Daudi ka Jesse jal manowir ma chunye ne chalo gi chuny Jehova jal mane nodok e chunye kosetimo richo nofwenyo kodok ir Nyasaye maduong' mar nyalo. Ere lweny momaki mineno adier ka lweny otami kata omako nyithindo ogore gi chuny jaga chuny rasta ogorego otame kata kendo ok onyal nyosetemo yudo nyako nyiri ariyo oseweye mar adek be dwa weye chunye dwa a gin nyiri miwuoye itgi chon ka gidonjo inyisogi ni winjo ochieng' ok ibidakgo kata onyango kata iluonge nying mane kech omadho nyasore mar kwar mare mar puga mano lamne mano lweny momake gi njaga ok onyal weyo mondo dichuo no kendi otame gedo en olawo nindo kata owitore e taon osewuo kode gima onyalo timo maber onge nikech lweny omake e kinde kod nyasore iwinjo nyako matin kata lweny omaki kawuono ok inyal yudo odi kech wan gi nyiri Magore gi lweny mag chode otame. Dichuo moyudo madhi nindo kode oyudo. To makoro mako bade madwa nyuome onge. Lweny omake ok onyal yudo keny. Mwacho niya, lweny nomedo medore. Lweny ne medore. To kata mari no medore kawuono. Ma inyuolo nyithindo mang'eny ka nyithi guogi. To ng'ama nyuol kodi no kata mana diel emotamore tero dalau. Mama gi babu sikiti piny nyako mowuoyo kodi ni to chwori ni kakele kata diel. To gino tamore, gimomiyo tamore jochien odagi ni in ok nyuomi, in okawi loan. Mano e gima idwaro. Ni onge gima mama ni chamo koa kuomi kapod ingima. Wach momiyo klasi odok piny ma kata wagokni obiro liel otimore to in chuori irwako mogik samoro be ochung' e liel ka oche te osebedo e kombe. Nikech ang'o? Jochiende otami. Ok ang'e lweny migoyo kawuono. Tawinjo wuon lweny, wuon kedo. Yesu jateko mar Kalvari. En kende mane ochomo lweny tir. Kochomo lweny, ng'ama loye onge. Ok ang'eyo kaka iwinjo kinyi. Kata obed lweny tho, ma ji nonege dala te. Ma umbo ringo, luoro omakou. Ke samoro ne ilaro lo. Lweny noriwi e anyundu kanyo ji osegore monegore. Moko dhi kajuoga mondo oneg jowetege. Kech lweny oriwou. Lweny medore tineno kilou. Noseneg nyithiu te. In midong' kidok dalau iwuotho e liete. Gino tami oseketo luoro kuomi ni imbe mit ka jogi biro negi. Samoro iringo ing'iewo lowo e gweng' machielo. Wakoni lweny ringo rach. Dwaro adwara ni yud wuon lweny miluongo Yesu ono jabura. Rabi jal mago lwenje kende. En kende ema jochiende nyalo kirni e nyime. Kata obed chuny moa piny mondo rondi to rani. To Yesu miwuoyo kuome, Ruoth Kerubi, Nyasaye manowalo thuon, en kende kende ema noloo lweny e Kalvari kowacho ni duto orumo. Koro kata marino, kata marino ok nyal tame. Ok ang'e kaka iwinjo, ok ang'e kaka iwinjo. In ma lweny nyalo loyi, Yesu pok olo. Daktari ema lweny nyalo loyo. Samoro ipimi to ok yud tuo, to gino to chami. Sama wuoye ni wan gi joma go lweny gokinyi, lweny omake e kinde gokinyi. Oneno ka gino osechamo ring'o, gino madho remo dong' chogo. Ipogo lepe to neno kapod ongima, samoro ipogo mwandune. Nikech lweny omake gi tuo mar ukimi. Kata omuonyo yath to luoro to osemake. Wakoni ni wan gi Yesu. Jal ma ukimi winjo en mane namo odok ni chien. Yesu jal mane owuoyo gi jochiende e piny Gerasi. Kata obed lweny neko momako nyathi momiyo kijana kata migogo wuotho gogo ni e toke town ka en duk to ok one duge ji ema neno ni en duk. Kawuono lweny nyalo bedo e kinde gi Yesu. Ka ng'ato wang' ofwenyo ni lweny momaka, lweny ni osetamo wang'a. To wan gi wuon lweny, wuon kedo. Nyasaye maduong' mar ono mar nyalo. En mano kedo ne oganda Israel. Ka lweny lich, Farao tugore gi joge mag lweny. Chieng'no Nyasaye nobedo Nyasaye ne oganda Israel. Ka yo nobedo nam, ka ok olos gi tinga. Nyasaye ma wuon kedono, kata lweny duong', kata wasigowa ni piny, kata girundo ni nyithindo, kata girundo nyiri te, kata girundo dichwo gi kong'o, kata gimako i dhako, kata gitami ni ok inyal neno ber, kata gidagi e gimako gigi te. Wan gi Nyasaye ma wuon kedo, en kende kende moromo. Kata lweny duong' Yesu ngima, kata ji nyieri Yesu nitie, kata anyuola nyieri Yesu ngima. Yesu ema onego iyud okinyi, en kende monyalo kedo ni lweny. Mineno ka tek ok inyal, kaka ondike kitabu mar Zaburi ochiko matindo ochiko ni Nyasaye no en ema jomithiro duto te ringo tony kuome. Ere kama ineno ka tek? Ere kama ineno ka lweny loyie? Ere kama ineno ka gik moko ok dhini maber? Lweny wuon lweny nitie. Yesu kayuda jateko. Rabi wuon loyo wuon nanga bola. En kende kende mane olo lweny Kalvari. Kawacho ni duto te orumo kuom remb Yesu nyalore. Kata ineno ka geno oserumo, kata ineno ka chiemo liel e chiemo tho, wan gi Yesu wuon kerubino, en kende kende ema ng'ama oyiere nyalo lo lweny. Iwinjo nade? Iwinjo nade? Wadwaro olam. Kata lweny oloyi in piny, kata ichako alagore piny, mano ok odewore. Yesu nitie nyalo chungi kendo, kata nyo gisego yie buru. Yesu nyalo chungi kendo ibed ng'ato, kata nyo giserano nyithindo te. Yesu nitie nyalo duogo geno manyo olal kendo. Iwinjo Yesu pok olewo. Iwinjo kawuono kod okinyi in ema inyalo kwamo. Yesu pok okwamo. Yesu nyalo deko to ok olew. Kata mana sani ere wach mineno ka tek mondo watemgo Nyasaye. Ere wach mineno ka tek mondo watemgo jatekono. Ere wach mineno ka tek misetemo gi riekoni tineno kotamore onge. Yesu ngima, Yesu nitie, Yesu ono jaburano, Yesu no kende kende en ma ng'at moyiere nyalo timo neno kendo wacho ni kata ne lweny tek aseneno kolochona. Kama intie gaga chungi piny kinyalo mako TV tinga tinga badi malo mondo walam kama lweny ogike kodi no kata ineno tho ineno liel Yesu nigi dwoko mar gima timore e ngimani dhako kata giwito dichwo kawuono Yesu nyalo duoge ondiki e muma ni bad Ruoth Nyasaye ok chiek manyalo tame reso joge wang'e be ok odino manyalo tame neno ite ok odino kawuono ni ka ng'ato yie e chunyi ma iye mineno adier ka lweny oloyi lweny dok ne jowasiki Nyasaye ma janyalo ma jateko ma wadwa lamo sani ka dhako nigi yie kata skul fee maonge beda nigi yie okinyi kech ondike muma ni Nyasachwa e wuon fedha kod dhahabu. Ere wach mineno ka tek dhako dichwo, ere wach mineno ka tek kijana matin, ere wach mineno ka tek. Nyasaye nitie, we walame, wagoni ni erokamano, wapuoyi simba kayuda Nyasaye maduong' mapok olo manyaka nene, Nyasach Daudi ka Jesse, in ema nichung' ne Daudi e lweny, kata lweny ne ger nodok gi loch. Dhako ni Nyasaye ogore gi tuoche Nyasachwa, nyaka mag kansa, ane malo kitimo ne ng'wono, ogore gi tuoche mag keny, ane malo Nyasaye mondo inyonne kisoni ne dichuo Nyasaye matuo keto piny nyaka matemo ala to tamore ane malo sani jateko lone lweny Nyasaye mobed e kinde gi chunje magalagala mag rangeye kata obed e chuny remo mar kong'o kata obed mar njaga gi nyasore kata obed e chuny dong' mar kwamo kata obed e chuny dhier kawuono Nyasaye maduong' we ilochne sani we one kaka nichung' gi Daudi ichung' gi dhakoni kata nyako matin madwaro ode asekete lweti sani timne ng'wono kuom injili nikech injili pok okwamowa nyaka nene ting' ng'ato ka ng'ato malo isedwoko lamo Nyasaye nyaka mane yalo kes e kot nyaka mane kumo chomo tame nyaka mane dichwo ringo weyo nyaka dichwo ma mon ringo weyo Nyasaye isechung'negi chung' e mbuga Nyasaye kech pok oloyi ma nyaka chieng' erokamano Shiba ruodh ler duong' gi pak oduogni okinyini kuom seko chango jotuo duong' gi pak oduogni okinyini kuom seko ting'o biashara manyo ogore piny ne dichuo kata dhako ni japuonj timne ng'wono sani erokamano kuom seko yawo yoregi erokamano kuom seko ting'o gi malo erokamano kuom seko duoko lamo ma ng'ato nokelo e nyimi erokamano Nyasaye maduong' alami Nyasaye nyaka ne Lolwe TV iting' Samo Chola malo Nyasaye par ni kokelo gi idara te mag Lolwe TV Nyasaye kuom we wach nyoseyal erokamano Nyasaye piny ngima walami Nyasaye nyaka ne piny Kenya ipande jogi e Lwanda Nyasaye sama wach mar tuo korona nitie Nyasaye pande jogi nikech Nyasaye manyalo erokamano ng'ama ler mar Israel kawuono piny gore Nyasaye lweny omako piny gi tuo mar korona to in kendi ema inyalo ting'o jogi malo in kendi ema inyalo chielo ji Nyasaye in kendi ema inyalo lochonwa alami ka yie e nying loch mar Yesu Kristo amen amen o an mana wuoyo kodu iluonga Reverend Taibo Ouko an wuod Nyakach kamoro ni Kandaria Nyasaye gi ng'wonone otima mondo abedi tung' gokinyi mondo awuo kodi o alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church wan e piny Kibra branch wa moro be ni South B. Ne jok man mawuok upande mar South B kata South C, wan gi kanisa South C, South B. Kikawo gari madhi Ilox tilor kamoro ni Gilgil, kanisa wa ni bute kanyo, but petrol station piny kanyo. An e piny Kibra, kidwa biro kama antie, ikawo gari namba 8 town kata namba 32 Kencom keli nyaka Karanja Kibra. Kanyo wan but Raila Education Center kanyo, wan gi idara te mar youth man e foundation mar warruok, wan gi mine madongo ma puonjo dak, wan gi jodongo matimo counseling. Nyasaye mondo ogwedh Walter Oyo, Dikon ting'i malo piny Kibra, ogwedh Samuel Adongo Lereda ka in e piny South Bay. Nyasaye mondo opar mwalimu Rosnora kod mwalimu Benson, opar nyaka mwalimu o Edwin Omondi manyo wito damare. Nyasaye mondo oting'i malo japuonj, kod japuonj Judith Frank, Nyasaye mondo oting'u malo. Nyasaye mondo opar kanisiwa te kuonde duto ma gintie. Opar Archbishop marwa o jaduong' Ernest Ogino Okuto kanie piny Kisumo headquarter marwa but Polyview. Oting' Archbishop Emeritus Dr. Esbon Mwando Njera malo kod bishobe wa te kamoro amora ma gintie, Bishop Charles Okode kod Senior Bishop Johnson Ogada. Nyasaye mondo oting'u malo gi vicars te. Nyasaye mondo opar kanisa wa ma Kariobangi South North kod Georgia Ruiru kuma wadwa Pastor Hezekiah Buya nitie, nyaka e piny Mombasa Sam Gachra. Nyasaye mondo oting'wa malo. Nyasaye mondo opar kanisa Mabungu dalawa Nyakach, opar pastor man kanyo Dana Buto, Nyasaye oting'i malo kod canon mar kanisa Sedekia Kasuku. Nyasaye mondo oting'u malo Riat gi Bungu Dinari, jotich Nyasaye duto te ma Nyakach, Nyasaye mondo oting'u malo, Pastor John Ndege kod wasumba te mag Nyasaye. Waradi chieng' wuok tich. Ng'ama dwaro nambana kata ng'ama dwa tudore koda e yor lamo, nembni ga ondik piny kanyo king'iyo. Nambana mar Safaricom en 0727 38 5424. Nambana en 07 27 38 54 24. Nambana machielo en 0734 434 156. Nyasaye mondo otelnwa duto. Waradi chieng' wuok tich saa 12 nyaka 12:30. Shalom, shalom, shalom. Achiwo.